Nyakwara Mugajuang en mor marakendo mar bedo kodi e twak e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono machakore sani sadek gi dakika 30 mar okinyi nyakango mol kanyo sabich mar onyango matai nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugajuang okinyi makawuono antiere kae kod yawuoto nagi kachiel kod nyionagi magin rawere ka wadogoyo mbaka kotudore kod rawere kod siasa. Chung mar rawere en mane ainyanya to gisani manitiere weche mopogore opogore matimore e pau siasa e pacho kae. Ne waneno mosruok manobedo e kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga. Chung mar rowere kotudore kod mano en mane. Odiochieng' manyoro bende ne waneno lokruoge mopogore opogore manotima ne migepe e pacho kae ka koro nowala jogoro mongirore e migepe mopogore opogore ka bende nitiere jotelo mamoko makoro bro bedo ka pongo lemo mar jotelo kaka jombetre ma ochung' ne piny Kenya e pinje maoko. Mago kachiel kod mamoko bende nyaka sani koro rawere bende osewuok oko kata oseikore mar mondo mi koro ochomre tera gi weche mag siasa matimore pacho kae kose gina gidwa mar mondo mi gidong chien to seche moko gitela tele weche mag ng'anyo. Kata kamano bende rowere oseikore mar wuok oko e yo makare mar mondo mi gin bende owinj duongi to bende giikore mar donjo e pau siasa ainya to e duond buche mamoko mag siasa madito mantiere godo e pacho ka mar mondo mi gin bende gikonya e gero piny Kenya kendo e kelo lokruok kachiel kod dongruok e sectors mopogore opogore e pacho kae. Nyakwara Mugajuang bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 236000. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochako twak marwa yango kinyi makawuono dago mar mondo mi amira were mantiere godo thuolo mar mondo mi gifulrenwa gingiswa ni bore Nairobi kae to gitima ng'acha ko bada korka kone achak kod Dickson oyawre ichiw nade kendo machiegni e twak. Oyawre ahinya erokamano kuom rwaka e Ramogi TV. Iluonga ni Dickson Owina Luoch, anudu yoma katwenga. I'm the National Youth Leader of Safina Party of Kenya. Moltelne gi wuod luo mor ma wiye bith kabisa. Iluongo ni Willis Otieno gi Jim Wanjigi. It's a privilege to be here. Erokamano. Machiegni twak okinyi makawuono. Iwacho ni Youth League mano mar Safina Party bedo kingiswa ni bende useikoru makare mar un kaka Safina mar mondo mi unene rowere bedo ng'ala manyime mar kelo lokruoge mopogore opogore pacho kae machiegni. Steve machiegni papen mari. Ya dugo erokamano ne Ramogi TV kod jata chenro ma en Madam Joyce kuom rwakowa okinyi makawuono. An iluonga ni Steve Biko, wuod Homa Bay Rangwe Gema Sumbi kamoro nikoyo. Koro gi Nairobi ka to an japuonjre University ma Nairobi mbalariany mar Nairobi Chiromo atimo science to siasa bi ane siasa kaka rawere. Koro an japuonjre kendo ma kanyo ba chung ne student kaka student leader jatelo mar jopuonjre e mbalariany ma Nairobi kod Chiromo kama ntiere no. Machiegni twak okinyi makawuono Steve Biko. Nyakwara Mugajuang mana kaka isene no mage welo mantiere godo korka kone. Korka kone bende antiere kod welo adek, antiere kae kod nyidende ariyo kachiel kod wuodo nagi achiel. Achak kod Lois machiegni kendo ma oyawre kendo machiegni twak. Erokamano Joyce, iluonga ni Lois Atieno, anya Migori County, Kadem, kamoro ni Nyakwiri. Nairobi ka anachiel kuom joma kedo ne rawere mondo rawere oluyo moriere mondo kik wadonje siasa yo marach. Machiegni twak okinyi makawuono. Oscar oyawre kendo machiegni papen mari. Oyawre ahinya Nyakwara Ramogi kendo erokamano kuom rwakowa e studio kawuono. An nyinga en Oscar Kambona ma wuodo yoma Kokiri but wadak kamoro ni Ndhiwa Homa Bay Butruma National Park. Nairobi an a movement miluongo ni Free Kenya Movement. Mano is a movement ma chairman na iluongo ni Bob Njagi kendo watemo mondo waked ne ratiro mag jopiny ok yudhe kende kendo weche advancements mag weche mag siasa be watemo ni josiasa obede line. Yes, mano e gima watemo maduong' e field mar siasa ka. Yes. Machiegni twak okinyi makawuono. Faith oyawre kendo machiegni papen mari. Oyawre ahinya Joyce, an iluonga ni Faith, sure okanwendo e wang' jogi.
Koro an Nyamiuru, Migori County, kendo atimo weche mag kedo ne ratich joma nyiri, vijende to gi telo. Erokamano. Machiegni twako Okinyi ma kawuono, to bende ine madwa na chak kodi twako Okinyi ma kawuono. Kawuono watwako tudore kod rowere kod siasa. Bende rowere osebedo ka nitiere paw siasa e yo makare, to gigo matimore e pacho kae gi sani. Bende rowere oseikore mar mondo mi gin bende gibedo ng'ala manyime. Ahinya nyate weche matimore e paw siasa gi sani. Joyce kanyado wacho ni rowere osebedo involved e weche mag siasa, but aparo ni ok kaka karomo. Not as how it's supposed to be. E weche mag sani pok wachako mass vote registration. Koro vijende kanyo pok owuok oko. To kineno kata sani e weche mag involvement gi siasa, feel ni vijende osedong e opposition. Lakini ng'eni jisongo. Koro vijende pod odong e pingo. Kiwacho ni vijana odong e pingo, onego bed ni gitimo kata kamano mak parono gi kanyo mar mondo mi arwaka ne Steve Biket wako Okinyi ma kawuono. Inyalo yie kata isiro gino ma Faith wacho ni vijana nyaka sani koro seche moko pod odonga e kweth mapingo piny owacho kaluwore kod lokruoge mopogore opogore ma bende pod waneno ka timore pacho kae. Erokamano, nyaka sani an kaka nene en ni rawere nitiere kitengo ariyo meke rawere. Nitie joka pod ni oko kaka wacho ni pogi chop gine mar sirikal e lai mar sirikal. To nitie gima sani mwaneno ka osetimo ang'owa osechopo kanyo. Kwa kawo example niche waneno ng'ama niche jatend piny oyiero mondo obednwa kaka minister mar irrigation, water and sanitation, Dr. Eric Muga. Mano en rawera achiel manyicho timo ang'owa, manyicho donje sirikal kaluwore gi revolution manyicho timo ang'owa, manyicho wuok. To kochak wang'iyo nitie nyaka jok moko mantie gi potential maber ka chopo kanyo, to pogi timo ang'owa, pogi donjo nikech nitiere obadho ma pod gitimo ang'owa, ma pod gikadhe, mamiyo gitimo ang'owa, mo gitundi. Koro an kaka nene ni adieri en ni jomoko sedonjo, but jomoko pok otimo ang'owa, pok odonjo. To ji bok de donj te. Nyaka ibed gi potential manyiso ni ber kitimo ang'owa, idonjo. To joko bentie mantie kanyo to ok tim ang'owa, ok tim gima dwarore. Koro in short en ni jomoko sedonjo, jomoko pok odonjo. The number mosedonjo tin kabisa. Mok nyal kelo ang'owa, mok nyal kelo lokruok. To namba manoko duong' magopo ni oyudo jok motegno maber, to kodonjo to wang'e ni gimoro nyaka yudre maber ne ojende kod piny mar Kenya kanyakla. Lois, in koro kakori nyalo wacho ni gisani chung' mar rowere paw siasa en mane gisani? Erokamano Joyce, kaluwore gi yiero manotim nyoro, especially list manowuok nyoro gi ker, okwongo adieri onge kata namba maber mar youth, nikech sani kwa ng'iyo wan gi almost jok manya wacho ni youth ariyo. Dr. Luga mabena wacho chien kae ni is youthful but is not a youth. Nikech youth en 18 to 35 but Luga is past 35. Then wan gi Fikirini is now the youth ma wan godo kende, but king'iyo kata according to constitution aneno ka Dickson Jasafina nigi constitution ka. Ang'ni imanyane page mandiko ni article mane ma wacho ni youth percentage adi ma representatives mag youth owinjore bede upper seats. But aside from the leadership ma wan godo, when it comes to political grounds, wajoma youth wambo owinjore bede responsible. Nikech okonya tugore sechete ni imiyo wang'o wan kaka youth ang'o ma wanya offer e mesa ne jogewa. Aside from kao kura, aside from wuok oko mondo wa campaign, wan gi youth tieng' ariyo Joyce. Wan gi yudhe moko dhi school to wan gi yudhe modhi school. We have graduates to wan gi jok ma school ni be ok en mar ji te, tie joma nowe chien ka, but wa fall e category mar youths. Koro nitiere youth moko madala mok inyal compare gi ma Nairobi ka. For example, sani gimoro wuok Nairobi ka, wacho ni Anguka nayo ni obro tieko 2 months Nairobi ka kochopo dala. But we all fall under the same category. Koro we need to be sensitized first as youths mondo kata kwa manyo these leadership roles, we know what we're going to do. Okwadhi adhiya kanyo ni wan yudhe
wadhi kanyo. Angi ngiswa ni ngao nego beni sensitize the youth. Ahinya nyego miwacho ni ka rowere wuok ni dwa dhi kumoro to nyaka koro gibed gi chunga ni giwuok ka gidhi kanye. Ngao nego beni sensitize the youth. Karwa kitwaka in Benediction in kaka jatend rawere mano mar don bura mar Safina Party. Sani rowere ochung kanye. Ahinya nyata e pau siasa. Winjo ka jowete gi moko wacho ni rowere moko pod nitiere opposition moko to sedie sirikal into korka kore. Erokamano ahinya. Apa neno na opogre matin nikech wacho ni rowere nego beni donje siasa kalore gi joma winjo kage. But pacha ni ji tok nya donje siasa, lakini nitie gomi rowere dwa donje siasa. To kirango gimomiyo rowere dwa donje siasa en reason moro mabok ber ahinya. Nikech rowere neno ni siasa kae mantie konyruok kata mane yore menda, financial freedom etc. Koro wan wawacho kendo awacho ga pile ni wan kaka rowere e siasa ka wadwaro change, gima waluongo gi kisungu ni change of the political system. We are not hunger for power. Why do the change of political system? Teni kata mana weche pur giki kotimre no maber kocha weche ohala, weche tije etc. Mano biro miyo wa thuolo mar tiyo e yore wawegi mok wabed aggressive e weche siasa. To mano mawacho ni sirikal otuonowa, emomiyo ji te dwano donje siasa. Nikech kirango kata mana representation Joyce, kata ng'ato kata ka jaduong' to nyalo tiyo ne ji maber, wan waonge shida. Ng'ato kata ka nyathi to nyalo tiyo ne ji maber, waonge shida. Kenya ka wan gi joma tindo mang'eny manie sirikal, wan gi joma tindo moseyere od bura, wan gi joma tindo mosebedo kata mana principal secretary, some of them no been appointed nyoro. To joma tindo gi nikech rot mantie malo kucho, gin be giluwo kuok mantie e sirikal mikwele to weche marango jopiny ok donje. Koro wan injili mwayalo to pile eni wadwaro lokruok e sirikal mondo vijende orang teo kata mana vijende kende, vijende jomadongo jite orangi owaonge aggressive hunger mar ni gini nyaka wadonje makori ng'adi ng'ut jicha. Mano kwadwa. To kiwacho ni udwaro lokruok, yes. Un kako jende utima ang'o mar mondo muyud lokruok mudwaro no? Nitie phases adek, andiko book moro bro launch machiegni, apana bro lande yamo mbele. Nitie Kenya osedhi e phases adek, nyaka ne wayud uhuru marwa. Phase mokwongo waluongo kisungu ni pre-independence phase. Matin ni en phase kane pok wayudo uhuru, mane joka ne biro nwa gi manifesto, gima gidwa ni achieve before uhuru. Phase mar ariyo niluongo ni pre-colonial phase. Pre-colonial phase ni en koro ji noseyudo loch gi bunde gi remo. Koro ning'iso waka ni koro nyaka wayud gima waluongo ni political freedom. Third phase wanyo ni political deliberation phase. En phase mane omake baba giki, tiji mang'eny manomaki kakedo ni multipartism. To sani wan e phase miluongo ni economic phase. Wadwaro gimiluongo ni economic revolution, economic awareness. Nikech we no longer need political freedom. To mane ma vijende wetina ni e chien. Nikech wan pod ibiro nwa gi story mag 19 patubuk ni nwagore no makwa, which we appreciate. Yeah? Ji mang'eny beber ng'eny manomak, manonegi, manolalgo, mawiwa no wilgo. Lakini sani en gombo marwa kaka vijende. Ni waranguru Kenya in a way of getting what we call economic freedom. Kirango rapim mar mwandu mag piny GDP giki, ibiro yudo ni Kenya e Afrika kaendi piny mani mbele wa ahinya en mana Tunisia kende. Kata South Africa wan gi mwandu buora. To e mwandu buora gi vijende onge tich. Awinjo ka nyimine na giwacho ni kuonde ma okidhiye kata mana nderni pod richo, ji pod ok nyal tero hospital etc. Koro wan gi modoro en that economic revolution. Ni jomoko wakelo obed jaduong' ma kata ja 90 years. Kata obed nyathi ma ja 25 years. They will bring for us what we call economic revolution. To man injili mwayale Safina kocha. Ni wan injili mar political freedom nwagore no makwa no lal koda. We appreciate kendo waluoro mano, yeah. But wan e kinde ma Kenya ni erot pesa onge e ground, yeah. Nyithindo mang'eny ok dhi school, yeah. Joma kaluo kaka joma etie nam, tich magitiyo en lupo to rech be onge nam. Chon ne ji japuro pamba, fertilizer jogi tinde kelonwa ma fake, maten ni ginego mano. Koro we need that economic revolution to man in mind, mana ajni vijende te, irrespective of where you are. Irrespective, obeni this school, obeni okidhi school. Ni wakonyre uru,
mondo waranguru joma nyalo kelonwa freedom kiuchumi, mani maduong' gi sani. Aya mag parono gi kanyo. Oscar, in bende adwa narwa keto wako kinyi makawuono. In paro ni korka kori chung mar rowere weche mag siasa to en mane. Ero Dickson osenyisoge ni kin kaka Safina kendo en kaka jatelo mochung' ne rowere Safina kocha. Gin weche go manyalo kelo lokruok e uchumi. Ema sani koro gikete maino margi. Wawere kod weche mani wacho chon ni ng'ane nogorenwa we koro wadhi mbele gi weche makamago. An gima dwa wacho about weche mag youth en ni aparo ni ochopo kama koro vijende wase realize ni wuoyo ok kony, mano nikech wuoyo ni noachon and yudhe nosiko ni inyisogi ni wane youth ma tomorrow. Koro wach ma wane leaders makiny. Koro aparo ni nodhi ochopo kamoro ma I realize ni nitiere yudhe madwa chako family and you realize ni you are that tomorrow now and you need your tomorrow right away. Koro nochopo kuma yudhe no dhi mofwenyo ni kare we cannot wait any longer. Koro an gima feel ni mana kaka jogi osewache ni youths watemo but nitiere gima podok watim. Gima ok watim en sensitization motegno. Aken sensitization inyaluonge na gi dholuo but ok yani yudhe mang'eny pok ong'eyo ni wane jok moningo be ni drive economy makiny ma iwacho no. Nikech jok ma waneno mopong' offices gi gin jok ma face gi they are facing off gi time gi osekalo. Koro the more ma pod wa rely kuom gi the more ma wane mo adhinyore. But I do bring something to ni mar weche mag politics and youth. I feel ni youth nyaka wadonje active politics, Joyce. Gimomiyo nyaka wadonje active politics en nikech onge change mabiro without a policy, without a bill being brought. And where do we have the policy making or the bill kama introduction of bills timore? It is either the National Assembly, it is the legislative part of our constitution manual also. Koro onge kako nyalo wacho ni wadwa kwero yudhe ni kik wamany leadership, ni wadong wa agitate for things outside, and yet kachacha ema gimora mora kata kimulo wach barabara mondo pesa bed allocated towards a certain road nyako bed legislated somewhere. Koro matiani we need more youths in the legislative houses mondo they legislate on those things. Koro I feel ni youths we need to push. In fact, gimoro ma youth ka ngadi Martin Oscar youth to nego be ni push yo machalo nade mar mondo mi gidonja ne active politics mai wacho ni onego be ni gitimango mondo wane ane kara were mathoth wuok oko mar mondo mi koro adira ka wang'iyo kata higa mabiro mano mar 2027 to no kara were wuok oko mar chung motegno ni yes wambe koro wadwa donje od bura kacha mar mondo mi wakonye loso chike mabro konyo rowere wete waka achiel ko joma moko. First of all gima wadwa push gwen ni number 1 wangi maber ni mondo yieri nyaka ibed gi kura. Nyaka ilobi for kura no be mondo yieri as a leader. Koro the first step wadhi make ni ka IBC osekelwa in place mabe gi delay tactic jodongo go delay no agino tactically but wange gisenge maber gima dhi timore. Koro the first step marwe ni wadwa ni youth okaw kura of which mano be pressure ma waketo koko amwago maji wacho nugo koko from outside no ago koko ma pesa magi keta 1,000 ma rawere mang'eny nok nyala afford sani ji koro dikao kura IDs free. ID no kise kawe oningo beni wa translate to kura. Kwase kaw kura now we push for ni election kitimore to wago kura. Wago ne youths wa believe ni jog dhi kelo some change. Mano number 1. Number 2 aneno ka wane ye ka gi jok ma already na political party. But an gima dwa wacho ne jo yudhe wa en ni political party this stop wa as youths from achieving gima wagombo cha. Nikech political parties magi biashara mag weggi. The moment midonje biashara mar ng'ato Joyce nyaki Iran nyaki chikri nyaki tim gimora mora kaka wuon biashara dwaro. Koro the moment my youths wadwa bedo confused gidonje political parties to kanye mwadhi lorore nikech tim nango koro youth wachungas independence nikech already last year never come up never fight a regime which was in place not listen to what we are even what you've mentioned the gazette makawuono any reshuffling moro team a PSS that is what we wanted the other time ne wanyiso government ni wadwa ni chak no gi CSS tibie PSS DSS manwata moreka and it is evident ni kata kaero jomoko no dogo chakori wore
but wait chapod gi feel ni nyaka gitim gima wawacho cha. Koro adwaro ni youth mang'eny ochung as independent, nikech ka ina independent candidate to in gi pachi mamari. To kungi kuom wacho adiera siasa ma jagore e pacho kae ahinya to siasa ma jagore e piny Luo, nikech wanyalo wacho ni waduto wana onagi mawuok e gwenge wa makaluo mane county ma Siaya, Homa Bay, Kisumu kaachiel kod Migori. Wanyalo wacho ni party has a big role to play e wechego mag politics. Rawera kochung' kar kende kuom wacho adiera Oscar, bende jopiny biro winji. Koro Joyce adwa duoki matin kama mondo maybe jowetena be angne maybe kel pachgi. An kipenja kaka Kambona tadhi nyisi ni gimosemiyo jodongo ge mosike telogo en wach party mimulono. Nikech number 1 Joyce adwa nyisi an kaminena ni ok ni siasa na chako kawuono. Kana walk straight from university I walk university to mano wadhi election wa 2022. Nadwa dhi chung MCA dalawa. Mano Kosewe ward. Kana dhi Kosewe ward kucho nyakikungi perus miwinyi to chungo en telango. Joyce mondo mi ticket mar ODM mondo run gimiluongo ni nomination mar ODM, you'd have to pay 250,000. To mano be ok guarantee ni dhi yudo ticket. Mano okungo mi mana ticket mondo dhi run go against jok ma e parties mamoko and other independent candidates. Koro nyisa neni ya samoro kaka koro Dickson mawan go kani en ng'ama nyalo kelo change somewhere, to odwa chung as a youth, nikech we about youths, odwa chung as a youth. Where do you expect a brilliant youth, maybe fresh from college, kata ng'at moro mane ni dala kacha japur moro ma wiye leo kabisa madwa magombo chung mondo kongo yud ni 250,000 ni and odwa chule ne wuon party and there is no guarantee ni dhi yudo gini. Koro Joyce anto kipenja honestly, in fact an independent candidate adhi chung mbele chung kar kendi we arwaka ne faith at work makama kaparo no gi kanyo mar mondo mi wabi joma moko thuolo bende kapok wadhi ywe mokongo faith in kor ka kori wach ni ma Oscar wacho ni rawere wuogo oko mar mondo mi ochung kar kengi. Tadera wang'eyo ni mane yo mar rawere nyalo donjo go de pap mano mar mainstream politics e yo makare. In kor ka kori nene na nikech kopogore kata kod chulo menda ma seche moko rawera chulo mar mondo mi party omiye kata otiko. Parni wechego mag siasa bende okinyal campaign e pacho kae kuom wacho adier kionge pesa. Nikech jopiny nitiere ga kod timoro nitie kod achoth. Rawera kionge pesa mano mar chulo party kichung kendi bedi bro nyalo. Joyce kapok adonjo kanyo narito usana na make maka matin kama. Nitiere gimoro maneno kabiro e vijende mok ber. Akia kanyalo kete gidholo but something called victim mentality. Ma vijana I think dholuo nyalo wache ni wane mwa inyore iwinjo. Wach mar victim mentality ma vijende paro ni gine jok minyanyasa ahinya, gine jok mowe chien ahinya, gine jok masandore ahinya, ekonomika gine magibedo affected ahinya iwinjo. E weche mag politics gine magibedo affected ahinya. Vijende gilalamika zaidi instead of kelo solutions. Mae makoro kela e point ne. Ka wan gi so much anger, ka wan gi chwang ahinya, miyo koro wa overlook gik moningo watim, to wabiro gi gik moko ma on paper but kwa ground ok nyal bedo applicable. Ok wanyal overrule wach mar party. You need a party. Iwinjo. I feel gima vijende oningo team. Sensitization mani wacho cha. Lo manyo kura, gimanyo kipande is just not enough. In kaka vijana, in ngamo sego step, ki woke gwengu, ki biro town, angame nyalo timo, educate jo gwengu niya. Telo, it's not about niya, ngamaringo gari maduonge mo nyalo yiero. Iwinjo. Telo ken niya, ngama nyalo biro ka to pogo wa 200 ngama wanyalo yiero. Sani wawogure kamopogore niya, mae ngat manigi pesa gwen kama ingo jite to wachak wakunga miuru jite thuolo. Vijana kijana ni ochu, ma ochu, jaduong ni ochu. Wawinjge gite. Mondo wenye ni mane manyalo bedo jatelo. To era ka wanyalo supporte. Iwinjo. Gimomiyo wacho ma bende Joyce ni mae momiyo kore nana karasani kwa sewuok e party. We need mentorship. Iwinjo. Nitie gimomiyo ichako gie baby class school, tidhi nyake primary, tidhi nyake university. Okinyal cheo tidonjo university direct. Within this time, nitie jopuonje moko makata insani mano puonje school mingo. Iwinjo. To okinyal wegi nikech koro anasomo mainge to mana japuonj mano puonje. So we need to learn from this jodongo. Oningo abede tiendgi wapuonjre uru. Nitie gik mang'eny magitimo maricho, I understand. Iwinjo. Ka makoro duoka kata points na makaluo gimosebedo katimore ka kaluo ka. Decisions mosebedo kwa make in general in leadership.
look at right now gima Dr. Raymond Molo timo. In 2 years, gimose kao jotendwa 20 years timo. Osetimo in 2 years. Iwinjo. Waneno widow sigaro negi udi. Women empowerment ipogo mine dryers Kisumu to support their businesses. In Migori County ipogo nyithindo manyiri pads mondo dhi school. In Siaya ipogo nyithindo mariek ndig nyithindo madhi kata 2 kilometers to school mondo gidhege school. If just one person nyalo timo gini in 2 years, meaning niya resources nitie. To jok mosebedo kwa yiero emok tinwa teach monjo. Koro kaka vijana gimoningi team ne jodala gimoningo team ne ino wuon iwacho ni idwa chung kambona to it's not ni wuok gi agoko ni adwa chung, it's not about agoko. Kade agoko to karede en wayiero ng'ama nyalo gore mogik. Iwinjo dwa yiero ng'ama nigi tong' mabith emimi okura. Koro kik wawuond vijende ni kik udhi e party, kik wawuond vijende ni wadhi e independent. Jogweng' dhi luoki. Iwinjo dogweng' dhi luoki. Independent inyalo dhiye, but there is the protection mabiro gi party. Iwinjo to kata parties gi vijende ok chul pesa ma the same gi pesa ma jomoko chulo. There's a category ma vijende chulo gi jomoko gi bende chulo. An go siepa mano Violent mawe 2022. Ilonga ni Tony Blair. Nobedo namba 5 out of 15 voters. To makijana manotemo wuotho door to door. Iwinjo komanyo kura. Nyis jo piny niya mae gima kilo aonge enough support to mae kaka ningo onge difference madhi bedo kindwa gi jodongo kwa dhiga goko because gin gisebedo ka gidhi gimano ginto koro gorruok margi en ng'ama nigi pesa moingo wadgi. Koro wan vijende wadhi we ni ok ni ng'ama nigi pesa to en ng'ama wiye tek moingo wadgi. Iwinjo it shouldn't be that way. Wang'eyo shite moko moan godo ka ndach wani neno karach MPs osechamo CDF otieko nyithindwa ok dhi school. Iwinjo subtende milongo ni level 5 gieki ama level 4 gionge kata yedhe. They should be actually level 1 kata dispensary. Ere giminyalo tim mondo walok gi to mae kama ningo iloke to en ratichi kaka in miyo mani dala kama dichuo ine minyalo loke. To josiasa miyo giluor nikech gin waheshimiwa. We are the real waheshimiwa nikech wane mogo kura. Mana gima vijana nyalo konyo godo jopiny. Kapok atieko ritarita matin. Kapok atieko. Kata sani broad based government osebiro. Iwinjo. To ji pod pingo. Kwa dhi mbele pile wapingo gik moko. The other time na wuok nyocha madhi Mathare Hospital. Kecha sebedo ka winyo ni shaukti. Ngima ber Joyce. Vijana makata watu ni shaukti kata shapo gi register. Gin gi winjo online ni shaukti. To be said the ground me confirm. I went to Mathare Hospital. Iwinjo. To daktari morontie kanyo na dhi gi yankona. To daktari no ngi yankona no konyo ga jaode kano konyore kumoro. To penjo wani use register sha ni I hope ni okokwa ukata ceiling e yeka ni akokwa wa pesa. Iwinjo to wano kwa dhi thieth no dhi mana ng'iyo. You get? So gigi kuonde ok noti ok mora kuonde moko koti. But vijana kapo kwa bedo ni wan ok timnwa ok dwarwa. Iwinjo kwa dongi. What are we doing mondo wambe wakony gido? Kor aneno ka wanyalo wacho ni tugo ikich matin. Acha kod Oscar right of reply kasta bir Dickson kodin Steve. Oscar. Joyce adwa ni okay ngene mie time sana. Ma mie time sana mingeno nyalo convince jopiny ni gik mowacho go the facts. Iwacho ni kila ngato opinion mar kila ngato ruako. Mano opinion ne. Koro Joyce gima dwa nyisi opinion madwa wacho ni ten gima is factual. Joyce nitiere gimiluongo ni nitie bill manokele parliament ni penjo something about financing of campaigns kabe ojende nyalo kaka wabiro bedo disadvantaged. Adwa nyisi ni nitie bill manokele parliament ma still pending to date. Nitie bills mang'eny mane bunge ma ok gidwa pitisha. One of the bills manokele parliament ne wacho ni they have to kakineno wan gi capping mar gik moko ni fuel levy nitiere a cap manya iketo ne koro ne no wach ni for campaigns kidwa chung as an MC there is a cap moko ningo beni exceed in terms of campaign financing nikech gimose yudore ni ineno kaka wawacho ni kidhi dala youth okinyal chung nikech ng'ama dwa kwa women group madwa kwa ng'eny yudhe madwa kwa ng'ama koka nyathine onge gi fee bed nitie ka koro no wach ni wadwa keto capping ni kidwa chung MC for example don't exceed 1 million. Matini 1 million ni with your friends you can solicit for this money me chung as a youth me qualify. Nikech pesa ni mano kichung karkendi ko kichungi party anywhere kichung anywhere like mano gimais IBC standard moningo beni pesa moki exceed kidwa chung for an MP okoningo beni kalo million a beach for a president okoningo beni kalo million maybe a par gini ka jo bunge nyalo kalo nwago
to Joyce anyis ni kata election man next yudhe mang'eny will be able to campaign comfortably and win. But shida en gimiluongo ni wach party nikech kata king'iyo bunge no gigi ok nyal kalo nikech kaka sani the two main parties wan gi UDA and ODM. And specifically wadwa dok dala kuma koro ne Faith wuoye mang'eny ming'eno tware sana but koro wadwa dok kanyo king'iyo Nyanza counties mang'eny mag Nyanza mag Joluo wagol Kisii oko counties mang'eny mag our 4 counties iyudo ka development poor. But adwa penja question jok moyiere counties go majority of them gine parties mage they are in ODM majority of them to mane gima wacho niya kairo nuyiero people from political party with endorsements manumiyo gigo nuparo ni jogo dhitiyonwa nikech they belong to our political party. Then why are we complaining right now? Ang'o miyo wa complain nikech that was a business. Ini subscribe to business ng'ato. Adwa duoko nyako ni niya sani ne wan gi governor ariyo mano yier under independent machiel gi fight magigolo miluongo ni Kawira Mwangaza. And Kawira Mwangaza kidhie ground idhido ni the Marians no ere seriously. But problem ni joka feel ni nyako ok nyal lead ng'ama miyo ok nyal lead kani neno kata swearing in gik mane wache and we don't want a woman to lead us wan gi Mwadime koro gima temo wach and several MPs manyalo kuot nyingi mano yer under on independent candidature. Koro gima temo wache ni ok ni wadhi ga go kwe gini but gima temo wache ni shida ma wan go en ni parties o secret these problems nikech magi biashara mag weg gi and magi manyo be Nyanza sana nikech ineno kaka Faith reason ni o reason to kose dio yero ja party no to kin ja party no kudwa pane barabara to duogo ku to we will nango legislation is in the assembly koro kan monitor ngata o assembly ngama will think freely mangata ok dhi die kona ni and I want to tell you this one Joyce waneno gimora mora matimore Kenya ka iyudo ni nyaka gi consult a party leader no wacho nango to trickle down is jito wacho nango matieni ok inyal chunga ti wacho ni baba no nyisowa ni ndhi wacha koro watim kama tidhi contrary to that. But if you are an independent candidate automatically you go against that nikech jopiny mano yieri you have direct communication with jopiny and gine maka gero to ginyalo goli but samosa yier jo party you don't have voice gimara ilango wacho malo ema trickle down koro barabara mineno onge gweng'u chafu Nini babe mota moreni barabara no pesa moko dine to utimendelea kamano. Adwa mona duoke dichien. Jomeru no voto ne governor ka ging'e ni governor en miyo. Koro ok inyal wacho ni ogole nikech en miyo. Jok manongo to nakuchuo dilo. Let me tell you, I'm a woman. This gender thing doesn't always work. I can tell you it is that. Because ni na woman, according ni koro, you escape accountability. You just you must have to take responsibility of your actions. Koro watch marni no gole nikech en miyo. Mano wawe uru. Nitiere mine kaka Gladys Wanga tiyo ma very well. To pokinyo kata ka ng'ato sebiro gi ginene ni otimore ang'owa ni wadwa impeach Gladys Wanga. He talked about independence. Gigok not about parties. Fatuma Full Network no yer gi independence. So timone jo Migori yango. Onge. So it's about individual. Tiwinjo. Mindu mar vijana mondo adhi go the ground ni koro jogi ok tino ane madwa donjo marago kenwa ka opposition. Let me tell you. Ubro end up ka jogi because they donjo kacha to dwaro ni wan waseka ugini akawe gi independent anyalo timo gima dwaro nikech jopiny mano miya kura. Iwinjo. Ay adwa no mak paro no gi kanyo penjo en ni koro rowere ochung kar kendgi achung kar kenda kose gi ng'iya ne party moro magi nyalo donjo go de mainstream politics ma pacho ka adwa no mak paro go gi kanyo ing'isa ni wadhi yweyo moro ma dundo gi sani ka waduogo to wadhi mbele kik idhi mabor. Europe awaits na View Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isle, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Biye chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Okalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375. 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746. 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Sylvia Wundi. First of all, Sylvia is not my sister. Second, Sylvia me bleach. Ano kalo kragimo. Ano sunona ana dark brown. An kora na deko. Anang na yie mondo mi gonya. Mi mushene monda gonyi. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. When I look at Rian Baraka, I see a great man. I don't know his future. It is only God who knows his tomorrow. But believe you me, God has mtoa ICU for him to suffer. He could not eat via the mouth. Right now, he eats everything. Yenda natuambianga, tunaweza pika kuku. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Jong mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod rowere kod siasa nitiere kae kod yawuoto nagi kachiel kod nyio nagi mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa. Windowa mano Devina Auma onego be noriwore kodwa, kata kamano kaluwore kod mago ma ok nyal geng' nyaka sani pok ochopo. Kapo nochopo ka wadhi mbele kod twak marwa to bobedo ka oriwore kodwa, kata kamano mbaka nyaka dhi mbele. Nitiere kume wamake godo. Wamake godo ni rawere gichung' kar kendgi kose koro gimanya ne kata duond bura moro ma ginyalo riwore godo mar mondo mi gin bende koro gibed e mainstream politics e pacho kae. Dickson, antiere kuomi, ang'eni in achiel kuoma, wanyalo wacho ni in intiere duond bura already. Kata kamano paro ma iwinjo ka Oscar wacho ni ber ka rawere wuok oko to chung' kar kendgi ni duond buche seche moko keto masharti mang'eny ma moko kuom gi rawere ma pod ionge pesa ok nyal chopo. Erokamano. First of all, adwa interject a little bit ka nitie gima Faith owacho ma apani nyalo mislead a lot of people watching this show, to nyalo bedo wisdom nikech an kaendi. Faith owacho ni vijende nigi gimoluongo ni victim mentality. Tiende ni gin gi akili mar luoro, mar koyo. Ni vijende reason gi koyo, ni gin gi koyo ni kata mana shift shagi iki. Ni vijende wacho ni ok ti. To pok ni shift shagi tiyo malich ahinya e Kenya ka. Ni vijende mok dwa kawo gigo. Nyocha walalo nyathi miluongo ni baby Ariana Adriana, Nyandarua County. Wach malich ahinya ma nyocha dhi piny ngima. Kendo wachore ni gimomiyo nwalalo baby Ariana Adriana
any bill manengo that was 1.6 million kaluwore gi tuo manengo luongo ni cancer on the bone marrow, nitie kuma joma otiege ka gi thieth kaka luonge. To out of this 1.6 million, ni Chief SHA could only afford 23,000 Kenyan shillings out of 1.6 million. Wachore ni Baby Ariana noyudo support from some of the well-wishers India. Moyie dhi chudo ne India, but kaluwore gi nyalo ma jonyuol ok ne ginyalo yudo fare matero nyathi India. Koro Baby Ariana notho. Magi gik mamiyowa lit kaka vijende. Kwaneno ka vijende wetewa dwa join side more maybe because of short-term interest. Samoro ntiaga gi yuto short-termly. Gima vijende nyaka ng'e ni kata mana weche telo mwadwaro mwa fight go, mwa debate malichgi. Parliament can accommodate only up to 290 people, both elected and nominated. Out of these 290 people, vijende kungeni we are more than 30 million youths alone living along other people. Tiendeni with this number, wanejo makataka ticho dinreno, for example, sani kakwa uoyo, jimang'eny, nitie gima Joyce gima kisungu luongo ni unemployment, to nitie gima kisungu luongo ni underemployment. Nitie joma actually they retire before they get tired. The people underemployed. Sani kidhi Jivanjiga Dance, kidhi Uhuru Park, kidhi Kenyatta in Kisumu, you'll get a lot of people manigi degrees, but they are hanging around nikech onge gima ginyalo timo. Yeah? To an nyocha timo nonro moro ang'iso nitie book mandiko madhi launch machiegni kabisa. Nyocha timo nonro mara to wacho ni between 2022 up to now, the rate of unemployed people to ni joma pok noneno ga tich moro amora. Were gi pogruok ma inyalo somo puonj, tido tich hotel. Nitie joma koro kata mano opportunities go. Ok gineno ni namba no ose increase gi atamalo 35. Ka gin joma nyagi PhD, nyocha ngi professor moro ng'isa ni en gi PhD adek. To ng'isa ni en gi PhD adek, to ata kor kama nyanda graduate na mokwongo. En gi PhD adek to onge tich. Yeah? Omiyo vijende kik wabedu joma blind. Yeah? Mano miyo anawacho ni we don't need a tribe or that thirst. Waonge ria ahinya into political power. Wadwaro change in the political system. Mano number one. Second, wach ma wadwa ni osisitiza on the political parties. Kenya mbani wan gi history marwa. Wacho ni the third phase marwa ne wa fight for political deliberation. Teni kata mana wach political parties ni en gima ji no fight ne. Yeah? Mondo mi wayudi. And there's a reason why people go as per the political parties. Parties biro gi policies ga agenda margi. One kaka Safina Party, actually we are fighting for what we call the economic deliberation. Kirango ODM as a party, actually they are fighting for the political freedom or democratic abduction and such kind of recycles. Though one any maogik manokalo the other face. But such kind of the policies ema guide the people mabed elected. Tiendeni ande, ngato nyalo amua no chu gi independent, yeah? But because the onge house ma restrict, onge policies to be followed, onyalo amua no deal kaka mage joma deal with gi kwelo kabisa. Nikech onge joma biro dayo dhoge. Chien kacha cha nwaneno ka jakom kane poko miyo joga approval mar broad based government. Te joma noringo mokeuka chik mar party margi mar ODM. And they had to go before the panel and explain to the people that why are you making such kind of a decision. Political parties are very much needed in political equation. Ngata madwaro neno mar siasa. Nyaka wamanyur political party. Though in the line of political party, wan gitabu maduong kaluo. One gimiluongo ni grassroots and a mission of democracy. Mateni at grassroots level, pile one gambele mar blame the national government, most blaming the presidency, etc. To shida chakre gi joma nie ground, joma nie gweng kata chande. Nitie joma luongo gi kisungu, aluongo gi ni political patrons, yeah? Gine joma dwa ni gi control the election happening at the grassroots level. Jopiny nyako ng'e ni chik mar Kenya ilose National Assembly, mwaluongo ni bunge kata od bura, yeah? To joma yiere od bura gin joma yiere gweng. Sama jorariedo amua ni dwa yiero ng'amoko dhi school, etc. Magi joma biro undermine the policies happening at the national government. But one to kaluo, there is no democracy at the grassroots level. Nikech jopiny mang'eny bedo controlled by this political patron. Giwacho ni wan wada ni yier ng'ane as per their own interest. Yeah?
to mano is very wrong nikech onge odiochieng' ma japiny biro rational wacho ni kaluwore ng'ani dwa losonwa ndara pi waonge go stima waonge go kama we amiye kura ni ji elect nikech ng'ani obiro gi ODM to ng'ani to biro gi party moro adangiso jopiny that is the cause of poverty kaluo nikech pile aneno ka sani ji sherekea ni odonje broad base government mane kirango history mar Kenya kwarango ndalo uru ne wan gi jolua adek e sirikal Professor Magoha ne un wuod game ne en cabinet secretary dong ne sirikal ji kaka Recho Mamo ma Nyaimbo ne sirikal ne was the man manotelo ne bunde Kenya kaendi ji kaka Rafael Tuju Giki ji kaka Paula Buor ya mago jo mosebet e sirikal why is it ni change poko bet and all this time wan wasedonjo ne wan e cooperation ndalo moe mwacho ni wang ni gini kor kwayudo wang ni wan be wachieme wadhi wadonje nusu mkate ndalo Kibaki mwacho ni wan koro wang ni Nyasaye kor koyawnwa yo wadonje handshake ndalo Uhuru mwacho ni Kisumo wang ni bedo capital city mo bedo kete long ni Euro City in Africa wachako wadonje ilong ni broad based government en change mane ang'o manyisowa ni broad based government ni ema koro dhi miyo walokruok ma cooperation ok nwanene handshake ok wanene nusu mikate be ok wanene ayadwa ni mak parono gi kanyo wamiye ng'ama chielo bende thuolo daka chiel tu omiyo an katieko joluo adwa na awuo gi jomaranga bita youth kata ng'ama duong' ni kinde osechopo ma kokwaloko paro joluo go ngero to giwacho ni tuo manyien kodonje dala to nyaka wamanyru yath be manyien mwathiedrego ya nyaka koro walokru pachwa ka kwaneno for the sake of nyithiwa gi jowa makoro thagre ground erokamano Steve Biko in korka kori sewinjo weche mag siasa mosebedo ka gore kaka jowetegi bedo osebedo ka wuoyo kata kamano wang'eyo ni sani nitiere lokruoge mopogore opogore ma bende osetimore e paw siasa ero Dickson bende osekele wechego mag broad based government ma sani koro waneno ka bende omiyo otim lokruoge mopogore opogore e sirikal nitiere joma moko ma oriwore korka ODM ma koro nokele sirikal kaachiel kod lokruoge mamoko ma bende seche moko wageno ni nyalo time e kinde mabiro mbele kata kamano mano nyalo bedo ni rowere onyalo affect ngima rowere pacho ka e yo machalo nade ahinya to e wechego mag siasa. Erokamano ne penjono. To ka adwa chako adamo na chake aneno ka jowete ka gi wuoyo maber kendo gimulo sections mar telo. Kano chako gi brother Dickson no wacho about the economic phase. Economic phase kama no wacho kuma na winjo ko kodonyo na maber en ni ber kwa dhi moko ang'iyo chien kama wae. Kata ka in ng'ama chal nang'o unyuole yudo ka nitie gima osetimo ng'owa mano osetimore you must know where you have come from before ing'iyo mbele kumitimo ng'owa kumidhiye kata kwa wacho about jodongo ma kwa kuto wacho ni wantie ga gwambo maraila wantie gi orengo gini mago jok mosebedo ka fight in the liberation nyaka wang'eni to gin negitimo ng'owa negitimo ng'o mondo gichop kanyo ok inyalo dhi adhiya kamoro ka ikia ni chien kama yae to en kama ng'owa kama chal nang'o koro moko nyaka wang'eni as much as ni we are in the phase of economic phase revolution ere gik ma watimo ng'owa mwadwaro kopo ni en a matter of yuayo gik mabecho modong' chien to nyaka waywe mondo waket kanyakla mondo wadhi ng'owa wadhi go mbele mar ariyo penjo mani penjo no penjo madonjo kabisa ni wan kaka youth ang'o monego watim ng'owa ang'o monego watim mondo wang'eni to telo dhi nang'o namba achiel na gimano kaka wan youth gima ber kwa timeni mokwongo nyaka beni wasomo wa understand gima wadwaro kasto wachung'i ang'owa e achiel sama wachung'i achiel an kaka an Steve kang'ina dani mondo ami jopiny telo maber koda biro gi party koda ok abiro gi party jopiny biro yiera nikech gima timo ang'owa gima dwaro party ok ti party ok bikelo nwa ng'owa ok bikelo nwa dongruok to nyaka wang'eni gima nitie gimomiyo party notimo ng'owa nokele mondo party otimo ng'owa mondo wach mar party ni obi kendo jok ma nothosa during the multipartyism mondo otimo ng'owa ben ni ng'ato nyalo chungi party ng'ato chungi party machielo ng'ato chungi party machielo but gima nyaka be wang'e momiyo wach ni nyaka wachak gi somo mar ariyo nyaka wang'eni waya kanye to wadhi kanye mar adek nyaka wang'eni ya be wan gi resources to one youth I'm a youth at 22 as at now I don't have billions of money to go and dish mondo adhi amijo piny rangue kata kamoro amora madwa timo ng'owa madwa chungi but kadhi adhi gi sense ni adwa ni mondo amiu
leadership manyiso nyaka dhi mondo adhi wuog jopiny maber ni kama ma yo mwatimo ang'owa ma yo mwadhigo koda onge gi resources jopiny ber ka timo ang'owa jopiny ber ka yiera nikech adhi kelo negi ang'owa adhi kelo negi dongruok ok anyal dhi an ja 22 an tie gi right machung kaka MP lakini aonge gi resources kata ji mia funding ma yud support from all over but ok anyal chopo kama ng'ama nokuongo na kanyo timo ang'owa osedonjo ka en ng'ama odhi kanyo ni mondo en odhi ochiem en kende moko par jopiny to koro I'm losing the point kama chaka dhi amanyo pesa mondo mane gima ang'owa koro mokuongo jo youth nyaka dhi mondo dhi e grassroots mondo giwuog jopiny to un telo mane mitimo ang'owa modwaro ng'ama pache ler biro wacho ni nyathini oromo youth ni otimo ang'owa oromo kata onge ang'owa onge pesa example wantie gi Peter Salasia nodhi mo campaign gi dhoge motimo ang'owa moyudo wantie gi example machielo mar Toto Linet Toto no miye siling 50 gi baba gi kodhi timo ang'owa kodhi go campaign that was from her own mouth nikech agenda mana ne ang'owa mana ne en go to kanto dhi odonje safina to kese dhi donje safina tini dhi kanyo ni koro gige ODM gi okidwa idamo dhi timo ang'owa wan ga diere ni kata wan kaka joluo nyaka wachung mang'owa motegno nyaka wang'eni gin no chakre gi kanye to ere kama jakom kethego to jakombo yie mondo luong jo youth mondo giwuogo to bende ndiri nyembo seno ni nitie kama otimo ang'owa kama okethorego jo youth nyaka bed motegno ni ya wadwaro loch maber kendo telo maber lakini jogi okuongonwa in terms of brain gikuongonwa in terms of higa gikuongonwa in terms of resources jogi okuongonwa nyaka wabed mos wabed e tiendgi Babu Owino is an example ng'ama nyicho yiergi party mar ODM to kanche info track ogolo duoko ng'ama nyicho bet ni namba 1 e gine mangima nyiche en Babu the best performed MP to ng'ama nyicho bet namba 2 nyiche wantie gi Wamuchomba is from UDA and as at now Wamuchomba is living koro ko wacho ni it is a matter of party nyaka bed control nyaka bed in control okwanyal just rush out the issue of party nikech kata ko chupo sama ji nie parliament mondo agenda gi mabecho gi kawa sebedo ko to wan party achiel samego kura to jo majority to biro bet gi the way koro sama dhi gi kaka brother Kambwana wacho no dhi gi independent sama dhi gi independent to in ngata chiel kata unji ang'wen to jogi to podo timo ang'owa podo eu gima wacho en niya wakungo synthesize ground kik wadhi ure safina wadhi ure dependent kwa kiani samwandhi kanyo no to wadhi gi idea mane to kata kichungi dependent well and good leadership en ni in kendi but ichalo buolo intie gi tela chiela lakini jok iumo ji mang'owa ji mang'eny samedhi yudo ka guoko to kamoti bete maber to jok mantie gi malo nyaka timang'owa nyaka pichni to kedhi kamono luongi ni in bi awinjo kata ka Dickson wacho ni broad based an I support broad based an kaka Steve I have the right mondo awuo donge and I support broad based but sama koro baba no seneno ni mondo kel broad based modhi mosain jogo sebedo ka tugo kodwa kabisa sane ka nyiche waneno ka SK Machara mochung' na Roma Media wuoyo nyiche wacho ber ni nitie ka gik moko timo ang'owa noloki ma that is the truth it is in the public what domain ni nolok gik moko to tang sik lokno gik moko to waninyo wa nyaka joluo to kana oseluong Mbadi mobet kaka cabinet secretary Mbadi ber kaneno ni suba kuma yae ang'oma onge dong man dong turu ratego kuma ya mano be ya kuma yae ang'oma onge no kawo kendo mochako mi ja energy iluongo ni Wandai oseng'iyo ni dala to ang'oma timore wakawo example mogik Dindi Nyoro no gol sani donge MP ma Kiharu to kaneng'iyo the track record to Dindi Nyoro no dhi oloso Kiharu aneno ni kochopo sama koro ber ni koro ji koro kawo gini to wakawa uru mondo waloso godo ang'owa ka jakom oseluongo Mbade ni bi ochako luongo Wandai ni bi ochako luongo ng'ama chielo ni bi to wacho ni koro watimo nang'o wakelu dongruok ang'owa kalu jogo senyowa gaming'a lakini ka gidhi kanyo to gidhi ni en kende to ji pod biro timo ang'owa biro hinyore aya
Lois kapok wadhi yweyo mak mana paro gi kajo iwicho kaka Steve bendo loso ka bendo koro wacho ni nyalo bedo ni rawere nyaka koro rowere beda ne tien jomoko mar mondo mi ine kaka inyalo tiegi achiel ariyo adek kapok iwuok oko mar mondo mi semoko koro ichung motegno wechego mag siasa. Penjo machielo bende nyalo bedo ni kaka rawere makoro osebedo ka ikore mar mondo mi odonje mainstream politics kopogore kod chunga kar kende ni achung kar kenda e wechego mag politics kata donjo e duond bura mora mora mar siasa to rowere bende oseikore mar seche moko chung e tok rawera wadgi kapo nono ni rawera wadgi koro wuok oko katiyo kata kod ranyisi ni koro dwa bedo kata governor e county ma Nairobi kae bende rawere nyalo siro rawera wadgi ahinya to weche mag siasa matimore pacho kae gi sani weche mag broadbase gi weche mamoko. Erokamano Joyce, in fact iwacho pacha chalni nwa paro gima chal sani unjoro wabed gi gimoro ni youth for youth ok ni wayuagre an ok ahero jok ma complain ga ahinya I don't like aneno ni is a negative energy towards life koro sani unjore wariwre kaka youth to wawacho ni nitiere youths mang'eny by the way Joyce mar financially stable wan gi yudhe mang'eny manyasa nigi majan to giluoro donje siasa nikech gin ga gi mentality moni siasa rach siasa is very dirty siasa nigi gunizu mineno gimachal kamano koro youth for youth in kaka Jasafina party ngeni anto tabru nyalo golo ni ticket gimitim ni make sure ni in gi ground iwinjo to ani wacho ni ng'ani abiro golo gari abiro go fuel wadhi endara inano parliament kacha Joyce if you go there as an independent candidate you will suffer mani adieri because one gi committees a parliament one gi standing orders a parliament nitiere nyaka kaka Louis anino mi atandi kaka or replace you ndindi nyoro dakine miye Fatuma full network because she went there as an independent candidate then wacha kwang'iyo experience wang'iyo ni aside from ni gichulo loyalty iwacho gani samoro jakom chulo loyalty ok ni en loyalty be asat jakom be bedo ga piny to ng'iyo ni kijana ni what can you bring on the table atandi okoti is youthful ineno ok dang wapime go buru ineno is a little bit youthful then wajoma yudhe be wawe luo jo siasa museng'ere ahinya wan gi famous politicians then ang'o ma famous politician kelo be en gi ideas koso politician ni en famous ni aneng'e ng'ane aneng'e Ochilo koso aneng'e Edi koso aneng'e Masara awuoyo from Migori County nikech ya Migori koso aneng'e Nyamita for example sani Migori wa is so pathetic to some extent because Migori has resources we have youths modi school wan gi jodongo be manosomo chon Ochilo osebedo minister osebedo positions madongo but now youth wan gi moradi isika ni jatelo tikri kodaka gima kinyakia ineno Joyce youths manyalo support jatelo kochung 2% and a support idea Billy Mijungu dwa chung senator Migori County a support ang'eni ideas geber lakini samoro majan podonge matini neno manyalo soe but koro ni Edi Muoko biro gi chopa o campaign gi chopa dino seringo ya kon yudhe odhi kon koro ipenjori ni shida ma Edi biro kelo nwa mbele Edi samoro is just an example samoro koro wawachi ni oko legislate now in Senate awinjo ka Jasafina party lawe nyoro ni Edi mia weuru ya yono jachana lakini miel kata ko miel is also part of it then gemanada wacho Joyce ideologies ideas owinjore now these party veterans mosebede party wawe uru ka oppositions mawinjore youths obede kaka iala gini ka diere moko oburu ne Preskiano oburu sani nyo eno nyar jakom machielo ni win koro achene ni maraju kudinga achene ni nadi nikech okaelewa maber but in those positions abelago owinjore mi youth then another thing youth be koro wawe tabia mar ni wan goods ni itiyo kodwa gi jo siasa esa bingenga ni Joyce ni jok mitiyo go siasa gi politicians yo modi school onge youth mabiro dhi ndara in fact gine magi bedo piny magi map out kuonde ma
weaknesses opponents ginitiere ngama ngama ko di school ok nyal ng'eyo weaknesses mag opponents. Then party wodoma be. Party is very important. It's very important, but we are electing someone as an individual. Okwayed party. Anyalo dhi tabede committee kata mar energy e parliament kata cha. To bedo na kata committee no, onge gima kelo e gweng'. To na dhi independent, samoro na dhi gi party. Another thing I want to support faith. Gimane faith owacho. Aneno kulawe banam. Faith is just right. This thing of gender is it's just there as it's just being beautiful in the constitution, but it has never been implemented. Number one, wanga tiyo kacha. It's in fact no golwa ukawera kendo ni no yere ni kechi. No ko yere kawira ni kechi onyako. Ne giwacho kata ni no ka office partly omiyo jaode tiye. Several reasons. Migori kata kinyisa na wuoi Migori waonge gi women rep ma wuoi. Dong wan ma gi women rep ma nyako. But right now, wabedi piny kaka youth, we strategize, we go to the ground, we sensitize, we do what is called public participation. Jois nitiere youths maonge ma ok nyal access internet. Ok youths tenigi smartphone. Nitiere youth moro ma youth gi idea maber but onge gi smartphone. Now, in terms of national and coordination, ka ogol notice ni there is a public participation back at home. In gi sim social media go sim dala. Wacho ni wuodo mera kinyiro me ground kachacha wadwaro paro. Samoro wang'eni youth dala kachacha waonge gi hub mar ICT, but nitiere rawere manigi interest no. Koro kidhi golo pachi kacha. Just last time nanyisi ni I used to work with devolution. Mani teach manwati. I'm talking out of experience. No youth used to show up. Ibero deni ging'iyo niya gipenje ni ang'o migolo 500 moro wuoge kosed miya. Kidhi kachi di mi allowance moro kosibet. But you know, sirikal went to an extra mile mogol allowance. Nwapogo pesa. Just for that attendance mondo youth obi. But they will never show up. So sensitization is very important. We have to be responsible as well as youths. We have to accept we are the future leaders and we need to be responsible. Lokini koro ni alieretie nyamita ni pinyo kongi. Moro nyamita ni nyalo yuda ambassador moro dhi oko. Adong kenda akia kata kuma dhiye ikia mbele. Koro katieko we as women, we have to occupy. Ng'ama dhako emong'eyo kaka ot chal. Donge ng'ama nyako ng'eyo ni karach. Now as women kikwa chali inano a senate kan tiere nominated senators, the likes of Karen Nyamu mago kikwa display beauty. You know, men will always judge you give me presentable. Kata idhi kanyo ni nyako ibiro ng'i ni ber ni no. Aside from ber ang'o mikelo sani wan kaka Migori wan gi Shailo Lang. I'm supporting her because onyako musomo oja ber but ok ni wacho kamarwa masani ni anyara nyango ndiga ber kikwa. What will you do for us with the beauty? But now if you have a strategy that you want to work for us as youths, because she's a youth, we will be there behind you. Katako kami selling a beach. But ane gari kanya chunga campaign, is also is a support that we need. Abiro di tuangoleso amiyo mon, it's something that you just need to show up. Show up, the rest will follow. Aya adwa no mak parono gi kanyi sani wadhi yweyo moro madundo ka waduogo wabobedo ka wadhi mbele ote benano kanyo Ramogi jwanga chwolonwa kokale yoro waduto te mag tudruok okinyi makawuono abobedo ka somogi bang' yweyo makawo gi sani kikidhi mabor. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Service. Bin pirumo ni
Kendo gi Power Tank kik ibed kod kibaji mar nok mar pi. Power Tank sani osesidhi e nyadhi mar Super Brands nikech ber mare kod rang'iny mar loso mare. Power Tank olos kod gigo mantie rang'iny mar gigo miloso gi gik ma ikane chiemo. Ochayo chieng' en plastik moluor nyadiriyo mondo mi odak aming'a. Obiro konyi ka tindo higni 10 to onego odak kuom higni 30. Wakeli tangi ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono monge chudo moro amora. Inyalo nyiewo mari online kata kiwa tola mar 077 900 000 mondo idu mari kawuono. Feel and chill with the Power Tank. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375. 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746. 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Ma oken mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae. Kendo afanyo ne jaod nyaminwa matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'ama miyo ine wanda kamae. Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ng'e won Prince Raj. Ang'ama miyo kidwa yie. E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415 hash to get ungamo la dhambi. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Jwang mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar MbakaOromo kinyi makauna singoni nabo bedo kasomo moko kuom ote ma uchwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok kinyi makawuono. Ote makamago wabo bedo ka wasomo gi achiel kachiel mar mondo mi wawinjane ni to joneno magwa wacho nang'o. Eriko Ronald wacho no yaure Joyce kono siepna no ni party nyaka idonje eka ilana gik mang'eny. Nyise ni owek bedo Nairobi. Odhi mbele kowacho ni odhi Homa Bay one gik mawanga timo owek wuondowa an Nairobi Dagoretti kona. Erokamano enya Eriko Ronaldo. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni it's high time mondo rowere ong'e gima gidwaro e maisha. Siasa is not for everybody. Joma nie siasa kata joma onge siasa pod nigi goals to achieve and bills to settle. Odhi mbele kowacho ni rowere owek yie mondo josiasa oti kodgi. Nitiere cartels madongo e paw siasa ka mane osechopo matijgi en tiyo gi rowere. Rowere must know their worth. Ananyalo kwayo rowere ni dongruok ok bigi kwedo kila kitu nyaka makare. Anyiso giga pile ni gisefaita to kony luar ne mana jomoko ma ok rowere. Ok diyuda ber ka isiko ipingo serikal. Rowere oyie lokruoge ma serikal timo to gidonje serikal mondo give benefit. Otherwise, gibiro pingo bagiae girach. Sa osechopo ma ng'ato chimo kuma onyalo yude konyruok.
aluwo twak kanu moja enako. Vitalis Ochieng wuod game karadi wacho ni donge pod amora kaluwo chenro eyo makare. Siasa mapacho kae pod jodongo okoyienegi nikech ihimogi, kimakogi, ilal kodgi. Waneno kinde mane mage gigore ne japiny kaka ne otimgi. Koro rawere nyalo timo maber, to gima timore e siasa kae ema dimoni ibiro buog ngimani, ibiro lal kodi, koro pod oteka kuom rawere mondo ogore ne japiny. Fred Osuru wacho ni Ramogi TV oyawre, Joyce Mosna rawere go twak to gi twak maber ndi kizungu bende lere dhoggi, mak mana sagoyo kura to gionge telo to gidwaro. Aya. Bena kantiere nyatike bende wacho ni morning Ramogi lera. Wacho ni the youths do a proper groundwork before coming up with the urge to cling to any political position, to clinch to any political position in this country. Francis Ouma bende wacho ni elo Ramogi, an Francis Ouma aka Abdalla kawuok Kisumu. Awacho ni asiro gima Faith wacho, en adiera ni yudhe goyo lwenje mang'eny ma ok gidhi loyo. Odhi mbele kowacho ni giyier ka gimanyo kony piny kata ka gidwaro goyo jonyuolgi ma giluongo ni jodongogo. E weche pek mar campaign gi pesa, gin ema giketo wach handouts mbele moloyo polisi. Giduoko nengo handouts piny mondo campaign obed mayot. Aya, mago moko kuom ote majoneno magwa chwalonwa kokalo yoro aduto te mag tudruok okinyi makawuono. Nyakwa Ramogi Ajwang' thuolo marwa ema neno ka rumo okinyi makawuono. Wasetwak ahinya kata kamano thuolo modong'a matin. Ang'e ni kila ng'ato nitiere kod wach modwa wacho. Adwaro ni kila ng'ato mantiere kod wach mowacho kaachiel kod wach ni mogik. Achak kodi Faith. Joyce kane twak dhi mbele chaka nitie gima nadwa wacho. Mokwongo e vijende. King'iyo gima timore Migori, dhaw mantie kindo Ochilo gi MPs. Jok magore gin vijende, ok jotelogo. Gin gichunge wi gari, to gigolo order, to vijende magore. King'iyo kata mana e weche mag handouts ni en adieri. Nitiere students mosetieko school, vijende mani mana town ka. Rito mana jokoti to kwayo pesa. Koro emana otente mentality moro ma vijende okseketo niya. Jotelo nitiere pesa gi moro mokano negi, maka giromo kod rito nyaka migi. Koro vijana romo gi jatelo to kar kwayo gimoro madhi konye to kwayo pesa, wena lunch, wena gimopogore kama. Ka wacho kendo wach independent mane kamono wacha, pod adwa mana mulo gimoro kanyo matin. Shida ok en ni party ama nini. Shida en niya, ground koni, be ji ong'eyo kata ratichgi. Sani kawacho ni wadhi chung'uru gi independent. Sani kipenjo mama, be ng'e ni wanyalo impeach MCA kok tino maber. Be ging'eyo ni wanyalo impeach MP. Iwinjo gima giwachoga en ni ok idhi nuoyo. Tam achiel kende. Manyiso ni gikia niya, ng'ani nyalo golo kata kapok tam ni orumo, because 3 years pod en sama duong' minyalo loko ng'ato miket ng'ama chielo. Koro kok wachako gi penyiso gi niya, wanyalo kelo change, to wanyalo chake kama. Ng'ani kok tino maber wanyalo loke, to wanyalo keto ng'ama chielo. And it's not about party. Inyalo yiero ng'at ma ODM ama UDA wacho ama Safino wacho, to kodhi tiyona. Wamiuru jodwaro gi te chance mondo wenye ni ng'ani manyalo tiyona, to mondo wafuatgi. Ok rum ni koseyier gi to en kamano. Kwana wacho wach Kiharu, dini nyoro nomi budget committee, to notiyo ne jogegi. Samoro atandi ko migi magi nyalo timo mosti, waseneno gigi timo joluwa kako migi telo. Either bedo mon gi nyiewo geche madongo, iwinjo. So it's not about gima iwinjo. Because let me tell you, wasebedo gi joluwa, ing'eni governor at the county level, mano is the president at the county level. Gima PS Raymond Omolo nyalo timo in 2 years, to wasebedo governors ma serve for 2 terms, mano 10 years. Nyiso no Ramogi yudo change. MP ni oningo beni ket CDF imiye annually. Within 1 year, iseneno developments osechakore. Within 1 year, osebedo ni governor osechako ECD kachacha, osechako poundeche, governor osechako kelo yedhe, hospital dispensary osemedno akacha. Koro okoningo ni miyo jogi time. Gigi nyalo timore, jok masebedo kwa yere maonge. Koro gima sani ma wane broad-based government. Tijwa ke nigo koko, ni wane broad-based government. Ama chwado jok madhiye maandamano. Tijwa en niya, wanda ine energy. Here yaki konyo jogewa. Iwinjo. In kombudo nyocha ne nie trade. In ing'e ni un gi PS miluongo ni kombudo.
kata jodala gine kia ni gin gi PS mo iwinjo. Because nena ena kanyo to bedo. I'm sure most of people joluo mang'eny kani ne wan gi PS moro ni kombudo. Iwinjo. Nikech nomiye telo to dhi olorore godo kacha. Koro uoro ok bi konyowa. Gigi wa demand kuomgi. Mbadi ne treasury. Ere akikonyo jogewa. Suba north Suba manigi ndeche maricho mugi. Ere akikonyogi. To not even Suba alone. En mar Nyanza Zaul. Kuonde aka miuru pod waonge ndeche. Ere aka ndara chupoko nikech koro wan gi ng'ate treasury. Iwinjo. Koro wapush uru jogi, kik wawene gi thuolo, wapush gi uru. Kidero next time ka ng'ano chako biro ka gichopa to ng'ane ringo mana ka gi CX5. Ere aka net worth ne omedore mochopo kore chopa. Tisetimo nwang'o kapok iringo gi chopa. Koro wachna mogik en niya. Kik wamiuru jogi thuolo, gigi nyalo timore. Kaluo ko nyalo kelo change, wanyalo bedo gi lokruok, kwambe wanyalo endelea. To en mane wane mwasemiyo jogi thuolo. Wapushuru energy mwaketo ni mar chia broad based government ni wachia guru mar paro ne joge niya okun kanyo kaka flower girls un kanyo mondo kony jothurwa un kanyo mondo koro nyithindo dhi mbalariany provide ne guru bursaries wan kanyo mondo deche odhi mbele tije ji oyudi German program makoro chakte nyithi aluadi mwatero loka koro to can you sponsor even 1,000 mondo tiek training ni kaka jomoko timo can you sponsor even 2,000 from your ward mondo gimbe kaw gi dhi loka mane wachna mogi ero kama na enya Dickson wachni mogi ka watieko twak mar okinyi makawuono kotudore kod rawere kod siasa ndalo mane joma somo ma Yesu nobet piny to rango Jerusalem to ndiko mama wacho ni Yesu ywago Jerusalem ko wacho ni Jerusalem di ng'e koro gima timre an aywago vijende wa kaka reason vijende wa wacho gikemea which is very well joma sideline under the shoes of jotelo moseyeri but gin kendo magi kwero gi gin magi giluongo they're mentioning the names here that's number 1 number 2 lit na ka watewa di school matini ntiere ya kumoro mawan go maji onge go oko kacha chande by a privilege but we can't even compare okwanyal kata comprehend ni policies mawachuno mag economic stability nyalre kwarango Botswana as a country kwarango Singapore and its history by the start of a leader called Park Chung-hee. Warango kata mana South Korea. Warango kata mana Brown Gurion of Israel. Policies mana jogi okelo. Ma economy or rise to the top. Adangi so ujo Kenya ni kok wanyal neno maber to pile pile. Year in year out up to 2032. Wabro wacho mani julu wang no miwa ma we should do wang jogo se chawa gaminga jogo se bago kodwa. Koro nyaka wanendo male the policies ongere wa ungeo gimudwaro kudwaro joma biro mi 200 during that line if you guys kudwaro joma biro kelo no economic revolution mok bikal no fake fertilizer etc mago wang'eyo te koro an mano kende manyalo wacho ero kama na inya Lois wachemo gik watieko koro ana temo mana urge youths ni wabed informed how informed are we kapok wachako gokuko iwacho gani kiki uwe gimikia ibiro chalo rewa koro how informed are we to start bargaining with these leaders nikech onge ng'ato kata jo pastors mineno olemo kundegi iwinjo ka pastor biro wacho niya my godfather ilongo gani my dad in spirit donge my spiritual father thank you my spiritual father koro wambe kaka youth we embrace change we mobilize for resources for our fellow youths and kick wago kokainya guok modenye magoga koko donge koro kigo kokainya even your value can never be seen because someone will just kuri nani ngane ni to jago kokainya but now the last thing ni 2027 youths manike wangeny moingo ji we are like 75% of the population in this country we go out we take the national ID sani Ruto no wacho ni ID free koro kikwa winye excuse moro ni Kasongo wacho ni ichulo 1,000 wabro solo nkota 1,000 kogik ni nyaka solji we will give it out wakawa ID wadhi dala wago kura to wane mwabed agents kikweno to wan kanyo mondo kikende wachako duoge ko ekoko mane waya 2024 yeah ero kama na inya Steve wachni mogik ka watieko wachna mogik ka watieko gima dane mondo wach mokwongo en ni wan kaka joluo jonagi Nyasaye no yie mondo gino bi kendo broad based ubiro kendo bira mutegno chuth kendo jakom control government mana dieri to kendo sanwa gik manje wadwaro wan gi energy
ochako mi jakom finance. But kato miye kamano, jok moseket kanyogo gin yawuot luo, gibi mondo gitim ang'owa, gikony luo. Gima nyiche wadwaro waseyudo, wanuyudo nus. Kochopo 2027 wabiro ng'eyo, jakom nyiche wacho ni to kaka sungo dhi, to dhi kasto ang'o. Kendo mano nyiche wacho kanchen kanye, kanchen Machakos, majogo ling'. That is the question, ni sama ng'ano dhi kapok ochopo, sama president odhi kapok ochopo sama 2027. To ng'ama wago? Odhi wagi Kindiki, koso odhi wagi ng'ama chal nang'o. But nosemiwa, wane broad-based. Broad-based ni jo yawuot luo ma Nyasaye noyie mondo donj kanyo nikech gin experts. Mbadi ng'ama winjo kwan maber e pesa. Awanda iwinjo electricity kod others. Kata sani ma jok manchako yere PSS. Kod Attorney General, the advisor of the president. Magi jok ma Nyasaye noyie mondo giwuog kaluo. Government nyalo ningo mana ka jaluo notima ng'owa, nitie mana dieri man kende. Jo luo riek. Kono osemiwa gini watigo maber. Gimi nyalo kawo tikel ne kaluo. Wek chamo kendi. Wek medo dhako kaka watemo wachono. Machielo, gimogi kenia sama japiny riek. Sama japiny riek, mondo explain ne gimoro bet mayot. Wawinjo? Sama japiny riek mondo explain ne gimoro timo ng'owa bet mayot. Sama japiny ok winji, imbi dhi kabisa mondo timo ng'owa, kendo nyachopo sama wanji nyaka miye pesa mondo kata ka paro no rach. Mikelo neno to nyaka miye pesa mondo marach ni mutima ng'owa e muchungo. Wach ma wacho mogik en kama an kaka Steve ni somo ber. Somo ber kendo ka janyuol moro amora mawinja kata jaluo moro amora mawinja. Constitution mating'o ni ana winje kendo jakombe winje jok mano ndike. Jadala samoro ok nyal winje. Kopo ni yudo thuolo mondo iket nyathini e skul. Kendo nyathini e skul mondo kopo ni wachopo wawuok na neno ka jawinjo ma wach ne wawuok na romo mondo wadhi dala. Kwase biro ka mwayudo somo motegno maber. Kwa biro dala wayudo ka jogo usekete nasari kanyo dhi mbele moko chopo to wanyalo present the ideas mondo kik wagore kata mana e idea mondo wagine. Nation mariek tich bet maber. Koro ka jonagi bendo bet mariek e wach somo, ma somo oting' malo maber. To kwa dhi ka jacha Madam Joyce, to tich bedno mayot mondo walogi gi piyo piyo mondo wakaw piny teke mondo walos ang'owa, walos kaluo kod Kenya mangima. Erokamano ahinya. Oscar, wachni mogik ka watieko. Joyce ad mokwongo katieko anyalo wacho ni lit sana ni youths wigi will piyo. And ingeni biology to wacho ni the more you grow, kaka imedo bedo ng'ama ng'onge, kaka memory mari bedo ga ni lal. But ka youth ema ko memory ne dwa lale mar lo ng'ama ng'ongo to lit sana nikech ka youth achiel ni ema 2024 no gite kaka wabedo bathwa kani, kaka gineno gipangore kani, gite ne gine barabara giwacho ni Ruto must go. Koro seche ka Ruto must go cha. Mateni kare ne pok ging'eni to Ruto ni is going where. Mateni nyaka ni jaduong' moro dwa biro mondo nyisgi ni okay, Ruto ni should not go nikech odwa dhi where. Koro mateni ya gima nutimo last year cha nukiata gima nutimo. Nikech kani wuka it was not about finance bill. In fact, finance bill wacho ni it was a catalyst. No chwaka. But issues na again corruption, issues, those underlying issues. Koro ka sani jok man wadwa ni, in fact ne gitiyo gi kizungu mama leo ni ya a complete overhaul of the system. Koro complete overhaul ni, it had Mbadi in place, it had these people in place. But for instance, maybe Mbadi was not there. Koro ka sani to ni koro ng'ato nyalo bukore wacho ni koranto moro to berna to mane complete overhaul mar National Assembly man wadwaro cha kare youths wigi will. Koro ka wuok kanyo mana mapiyo kwa tieko gima dwa wacho en ni about wachna mana champion for independent issue ni ji nyalo chung as independent. Wakam up gi a movement miluongo ni Free Kenya movement ma wa mobilize ng'ata manyalo gombo no chung to samoro neno ni bedo donje political party nyalo mone present idea ne jopiny purely ng'ano nyalo join wa mondo wachung kode nikech oyudo ka nitie pinje ma already ose develop miyudo ka there is direct representation of the people mopogore gi gima sani watimo ni nyaka depend on gima mbunge time bunge ma samoro mbunge ok time maber. Koro ana kwayo mana jopiny ni kineno ka ng'ato biro iri ni odwaro kura weng'iyo ni ani nyaka chuna joluwete wakati wadhi e marach ni party owacho. Koro party ni en koro kose wachero no miyo UMC da koro losnwe barabara. Ero party no wacho akwa jopiny ka ng'ato biro iri winj idea ma ng'ato keloni weng'iyo party ni idea mane wi ng'ano
gi track record bar ng'ano mondo mi ng'ano kuchi. Erokamano inya Oscar, Faith, Lois, Dickson kachiel kod in Steve kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabede twak maket kod manyakwara Ramogi Ajwang'. In bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak maro e chenro mar MbakaOromo okinyi ma kawuono. Wageno ni rowere biro bedo ka make the right decisions e pacho ka ahinya kotudore kod wechego mag siasa to maduong' machutho en mano motelo ne higa mar 2027 to giduto gibo bedo ka giwuok oko gikawo pande to gikawo kura mar mondo mi kik obed abeda ni gigo koko kucha to kochopo saluto mbulu ok giluto mbulu mar mondo mi gikel lokruok kaachiel kod dongruok magidwaro. Nyakwara Ramogi Ajwang' ibed kod odiochieng' maber oriti masani nyaka kendo warom juma manyien. Nyinga Joyce Oduor.